Maran. En ngeso maber amusika mora ma intiere janeno mar Lolwe TV kawuono en bende ngeso maber makelo ni twak mar rowere ka bende achiel kachiel wan kod nyadendi e studio ma thuon wach ma kawuono wadhi wuoyo en achiedh nadego ma jogo ma rowere ma nyiri kale ndalogo ma bende gisomo. Arwake ni omosu onyisu kanyo moaye kachiel kod gino motimo. Arwaki ni machiegni. Erokamano Pauline. Yes, ginyinga en Chieng Evelyn and an arawera modak Kisumu town. To gi sani adak kamoro ni Manyata e Kisumu ka. To wayudo ka skunde ma nyiwa some ntiere tabu magikale to inyayudo ka seche moko bedo matek mondo mi gilernwa. Erokamano Evelyn. Yes. Mana kwa dhi mbele janeno mar Lolwe TV arwakuni machiegni ka njata Chenro mar Pauline oyudo ka bende Evelyn osenyisowa kanyo achiedh nade ma samoro jogo manyiri ama jogo ma rowere kale ndalogo ma bende giyudo sombgi. Evelyn inyalo dhi nyiswa kwa dhi mbele inyalo nyisowa achiedh nade gin achiedh nade mage ma jogo ma rowere kale ama in kaka nyathi manyako nyalo bedo ni chien kucho samoro ne ntiere achiedh nade ama ni neno from the neighborhood ama osiepeni tabu mage mani neno kage kale ndalogo mane gisomo. Asante. Gigo ma inyalo yudo ka nyithindo manyiri kale adwa chako gi level mar primary. Iyudo ka nyathi school mantiere primary at that time wanyawacho ni peer pressure onge sana lakini nitiere jogo madwaro mondo okethra tichgi. Iyudo jo pikipiki ma en oneno ka gima nyathi ja class 5 tunde osewuok oko koro neno mana ni mam nyalo bedo dhako kind of koro yudo ko terore kode alafu yudo ko ketho ratiche. At the same time jogweng. And this one anyalo wacho keto blames kuom jonyuol ma wan godo. Yudo ka jonyuol nitiere gi nyathi manyako dala but not only nyathi manyako but both of them. Yudo ka gionge ga gi saa maber maginyalo keto go nyathi piny asto gipuonjo nyathi achiel ariyo adek. Nitiere gik monego bed ni puonjo nyithindo mondo mi ginge ni onego bed ni gidak nade e alwora margi mondo ngimagi odhi mbele. Yes. Evelyn, mana kaka iwacho ni seche ma nyathi dongo nitiere changes man timore dende. Inyalo wacho ni bende en okang' maber ma nyathini koseneno ka maybe nitiere ng'atno ma nitiere e yo moro ma ok nitiere yore moko mabeyo ma ng'ani samoro approach godo. Inyalo wacho ni bende is it right mondo mi nyathini owach no ama bende nitiere ng'atno ma nyathini onego ringo dhi ire seche ma samoro okalo e tembe machalo kamae. Erokamano Pauline. Joma onego bed ni kuongo joma onego bed ni kuongo advice nyithindo manyiri e society are parents and relatives. Anyuola marwa monego ma onyuolwa kuma dongeno. Onego bed na anyuola keto nyathi piny to nyiso ni maybe auntie ne moro waigi moro kamoro kata nergi kete piny to nyise ni nyathiwa kamina ni gikeni kanyo onyalo miyo chiwo experience ne to wacho kaka nokale ngimane no bedo asingeno ka nyathini dhi yudo view maber onyalo explain kata jowetegi alafu dhi yudo kaka onyalo yudo kaka okawo gik moko. Okay. Evelyn, samoro wayudo ni gigi okela ni maybe nyathi nitiere age mochope. Samoro yudo ni en background mar nyathini. Samoro yudo ni kama nyathini ay samoro kata gigo ma nyathini ritre godo nyathi ma nyako nitiere age ma kosechope. Nitiere gigo ma samoro nego ritre godo. Nitiere bende design monego rwakre godo. Kech wayudo ka nyithindo dongo wan ga gi milestone mar dongo. Yudo ka nitiere kama kochope. Nitiere lewni ma koro hingo lakini bedo ni onge pesa dong yaw godo lewni manyalo keto dende obed nyathino manyako maonge maybe ng'ama neno exposure mar dende samoro onge. Inyalo nyisowa ni magi bende dibed achiel kuom gigo makelo njao ratiro ama tabu go nyathi manyako kale ndalo mosomo. Nyalo bedo diera but at the same time anyalo wacho ni depend bende pach ng'ato. Iyudo ka church mostly church puonjo gani nyathi manyako nego bed ni irwakre decent. Bedo ma smart kamora mora ma intie. Alafu iyudo ka sani eringe mama sani iyudo ka gimoro nitiere ka irima kinyiso nyathi manyako ni lawi no rach to bro nyisi ni my dress my choice which is not the case. Iyudo ka orwako lawno yes neno ni en smart lakini oko kacha kako wuotho kako behave and kako interact gi jomoko nyaneno mana ni walo and then kanya miyudo ka kata jakongo kata ng'ama wiye rach
koyude to make maka anywhere, even in public gigi timre. Koro yudo ka en kata no min ginore kata chiro mondo dhi onyiew achiel ari adek, but oduogo ka okethra tiche and then gik manore kate onge gimotimo. Koro yudo ka life ne chako bedo messy, onge gimonyalo timo kabisa. Yeah. Pod wadhi wuoyo mane kar jonyuol ka inyalo yudo ka samoro nyathi okethra tiche. To janyuol bedo ni perpetrator sha nitiere kaka odhi omiyo janyuol gimoro. Koro ka keso dhi mbele yudo ka these parents ok giyie mondo gichung' mondo fight gimotimne nyathini. Bora dhi wacho ni maybe case no okethi. Inyalo gini osetimore many a times chien kucho. Inyalo nyiso ni moving forward ang'o monego tim mondo ne ni janyuol ok defend nyathine sama okethra tich nyathine. Gikanyo nyawacho ni society onego bed ni we work together. Anyuola mwae gi the surrounding. Kiyudo ka ginene nyathi okethra tiche as a parent first, onego bed ni act. Okay, gika kisewache no we aduk chien matin. Iwacho ni janyuole manyalo kelo shida ne nyathine. Yeah, gigi timre gweng polin. Iyudo ka janyuol madhako en oketo nyathi piny, oneno ka koro nyathine omachua, astoro nyathini dhi tim gimoro gi ng'ane mondo ayud pesa. Koro iyudo ka nyero nyathini e bobo moro wacho ni watim ma nikech mama dwaro, lakini kien to neno ni mama inya to konyal wacho. Koro ibro yudo ni jaina gi onego bed ni at least the society wabed gi groups manyalo bet piny to create awareness ne nyithindo gi. Ipuonjo gi kako nego giritre, kako nego gidagi in case janyuol nyanyasa gi, nikech mano unyanyasa ji na we. Koro iyudo ka janyuol ka temo ketho ratich nyathi, to society nyalo gang up against janyuol to keto janyuol piny to nyisa ni kama ok onego bed ni kaka ibet gi nyathi. Onego bed ni ibiro ka ntiere shida to ibiro to wawuoyo to wang'iyo kaka wakonyo nyathini, nikech nyathi ma kama kowe aminga gigi timre ne to linga ibro yudo ka stigma bro chako chame, stress donjo ka depression, asti yudo ka kinyne okawo tol odhi odere go kamoro. Kopogore kod perpetrators mabe samoro waneno ni ketho ngima nyithindo, wan kod gimoro nitiere communities wan godo mang'eny e Kenya kandi to gin gi practices mopogore. Achiel kuom gin FGM. To FGM en gimoro mosebed kiwacho chakre chien kucho kaka bende wang'eyo. To wayudo ni communities pod practice gini, to magi gik ma wayudo ni communities gi ka nyathi osetim ne FGM mano igiko ne gisombe dwa ni mondo koro omanyode. Ere kaka wanyalo fight FGM ama ere kaka wanyalo golo gini mondo nyithindo oyud somo makare. Erokamano Pauline. FGM wayudo ka ginene not all societies ma practice gini, but iyudo ka in one of the communities magino timre, iyudo ka nyithindo hinyre seriously. Gini time to ng'amonyalo kono onge. Koro onego bed ni the government, and awacho ni the government like Kenya as a whole ama globally piny mangima, onego bed ni waketo some forum ma ipunje nyithindo plus the whole society, nyanyiso gwenge matimo FGM ni gini eri nyalo ketho ratich nyathi kata nyalo hinyo nyathi e ngima mambele, nyalo yudo ka ok en comfortable. And mostly in most cases ibro yudo ka nyathi mano kale FGM osiko mana koluor, en nya yudo kata ka ginene en FGM gin nyiri motere nyange dongi. Koro yudo ka otere yesal then kind of ngima modake kamano. Koro yudo ka mbele kuchocho onya kata luor bedo gi nyithindo ma jowuoyi. Koro tame alafu in future o give up to wacho ni okochuno ni nyaka bed gi familia mara. Yes, koro gini nyoji so the piny mangima onego bed ni wang'iyo ni to nyithindo gi onego bed ni wakonyo nade. Yeah, koro in case there is a case wanyalo wuok oko kaka community, then we approach nyithindo gi to owuoyo kodgi mondo wapuonji gi e yo makare. Yeah. Evelyn nyalo nyiso ni apart from FGM to kod maybe poor background, gin ang'o gini mosemono nyathi ma nyako yudo education makare ama the school ama bedo ni samoro nyalo yudo ka nyathi is coming from a well background to nyathi ni bukore wewe school ama wacho ni will na school adwa ni mondo itim na kama ipani gin ang'o gini ma samoro tocha mind nyathi ni ma bende gibi paro machalo kamae. Pauline, ma timore mostly e gwenge ma awachi ni gwenge mochando, familia mochando. Ibro yudo ka jonyuol wa ema kuongo nyisi ni yudo ka family tie nyathi ma nyako ema nyuol mokwongo alafu yawuoyi luwe kamano. Koro ibro yudo ka ntiere jonyuol ma school cha ok ochuno gi.
gineno ni nyathi ma nyako ka puonjo kiny nene dhi e ode obro konyo ode mar aweyo ka inyre. Koro first mokwongo yudo ka jonyuol ema kelo gini. And then secondly we have peer pressure. Nyathi otere day school maber. Tuseme academy. Otere academy mondo mi odhi osom ngimane o change mbele, and then and like oyudo friends ma ole. Koro kodonje aola tibro yudo ko wacho ne janyuol ni an skund no kadhiye. Onyalo nyiso janyuol ni an adwa dhi e boarding makaman kech friends ge nitiere. And then kodhi kuno yudo ka onge gimotimo, ena tugo mang'eny, alafu at long last sombe dok piny kata kethore gi kanyo. Alafu mar adek wayudo nitie drugs, drug addicts. Odonje drugs ka in e school because of peer pressure. Nyithindo ole odonje, kose donje kamano pache dhi wilore gi school. Ena kanyo ero gimotimo malong'o onge. Yes, koro gigi nyowa. Yeah. Evelyn erokamano. Janeno mar Lolwe TV, mana kaka iwinjo, ka Evelyn nyisowa ni bende gigo ma samoro duoko somb nyathi ma nyako piny gin FGM practices kata tero nyathi ma nyako nyangu ndalo ma pod osomo, kaachiel kod background kata family background ma ok ber. Wabro dhi e yweyo matin kete mana e Lolwe TV. Aroki kendo janeno mar Lolwe TV tielo mar ariyo, Chenro en Twak Rowere, ka bende wendo ma kawuono wawuoyo godo e studio luongo ni Evelyn, ka bende puonj ma wan godo kawuono wawuoyo achiedh nadego ma samoro nyathi ma nyako kale, ndalo no ma bende oyudo sombe ama ndalo ma ine school. Evelyn, mana kwa dhi mbele, inyalo nyisowa ni gin ang'o monego tim mondo problems ya mashida gi mondo watatua mondo nyathi ma nyako oyud sombe makare mana kaka nyathi ma wuoyi. Kamano Pauline. Shida osebedo mang'eny e community mwae. To wayudo ka shida gi kaka nwasewacho e tielo mokwongo ni jonyuol mostly ema kos gigi. Nikech yudo ka nyathi ma nyako tere gik modwaro e ngimane. Osechopo e puberty stage, to yudo ka nitiere achiel ariyo adek modwaro, panties, nitiere yudo ka nyathi ma nyako kose develop thunde osewuok oko, tiyudo ka onego bed ni miye kata bra moro and pads. Koro yudo ka gigi janyuol fail miyo nyathi ma nyako. Alafu from there yudo ka obro wuok odhi manyoko. To kono mondo mi odhi already oseketho ngimane. Nikech onge ng'ama bro miye gigi nono. Yes. Koro kwa bira solution ka to nego bed ni the society as a whole wawuguru oko wapuonj nyithindo manyiri kako nego bed ni wadak e society. Alafu machielo nitiere grube ma osewuok oko mapuonjo nyithindo manyiri. As parents onego bed ni wagolo nyithindo manyiri. Samiwinjo koluong forum mora amora mar nyathi ma nyako kamoro. Allow mondo dhi, kik ibed strict ahinya e ot. Nikech strictness binya yudo ka ikete modich ahinya e ot ma kowuok oko to yudo freedom matin, alafu mane kaka be oyudo kose yudo freedom to ratiche kethore. Nikech odhi dhi gi wiete. And another thing, the government as a whole, serikal marwa mar Kenya and mar piny mangima bende onego bed ni gigolo nitie talks kata education sessions, onego bed ni gigolo koro mondo mi gipuonj nyithindo manyiri, gi create awareness, ginyise ni magi ma onego bed ni watimo to mai rivach kamano. Yes. Alafu and also in schools ka as a teacher mata adawacho generally ne jopuonje manitiere. Japuonj ka nyathi ka in japuonj madichuo to nyathi ma nyako approach ni en gi shida. That one does not guarantee ni mondo ikete piny as teacher ko advice oppositely in a way that yudo ka nyathi ma nyako dhine ni mwalimu niko na shida, and then upinji ni shida mane to nyisi ni andala wan wae familia mochando koro kata pad sigini baongego. Koro kar mondo mi advice the right way, yudo ka japuonj ne bro ketho ratich nyathini as to nyise ni ka pesa tabro mi. Yes. Koro jopuonje bende onego bed ni wuoyo gi parents, alafu gibedo free gi nyithindo. Yes, mondo mi wayud kaka wapuonjo nyithindo manyiri
community. Yes. Evelyn inyalo wacho ni awinjo kiwuoyo maber ahinya. Inyalo wacho ni e shida gi tete. Daka winj ki advice nyathi ma nyako kuom tuoche ma bende ginyalo romo godo seche ma samoro gine yorgi mar dwaro pesa mondo mi gidhi mbele gi sombgi. Kamano Paulina, asante kuom parona. Tuoche ma nyithindo manyiri nyalo bedo ni yudo seche ma anyalo wacho generally ni seche mwabayo because gini omaka kata an yes arawera e community. Koro tuoche manyalo kelo gigi nyalo kelo nwa achiel kuom gin HIV. And with HIV kiseyude to at first gima kungo goiga ne joma osebedo kode manigi experience wacho gani ibedo gi pressure mang'eny, stress, isikibet mana piny tiparori ni yawa koro an gi AIDS ntiere chieng ma yani koro achiegni gi tho. Koro ibiro ka ng'ata ina ni yie kata dhi ndara to kogwe mondo tho because daktari osedhi hospital, daktari onyise ni gi sani mondo mi medda dhi mbele gi dak gi ngimani wadwa ketie yath to ketie yath no be yath no boluoro aya the same thing yudo ka yes oseyude but ukodwar mondo jomoko ng'e advice mora kodwar. Koro yudo ka en obeta kar kende kama depression chame asto chieng moro oketho ngimane to lal. Tuo mar ariyo wantiere gi STIs. Sorry. STIs wantiere gi ginene gonorrhea ma chando ji sana to gini kose chandi bro yudo ka kata ka familia wawach ni yudo ng'ama dwa kendi in future ngimani bedo matek. Same to HIV. Stigma nyalo miyo ibedo kanyo ero ma iwacho ni an ok ochuno ni nyaka form familia an kama ntiere no an sawa. Then ngimani bedo opposite gi kaka ni pange. Yes. Koro mondo mi waritre wan kaka nyithindo manyiri bende onego bed ni kapok itimo gimoro bed piny ti console your heart. Penjri ni adwa timo gini be ober. To kiseneno ka orach don't do it. Kabisa weya gi kanyo tiwacho ni an Nyasaye ong'eyo ngimana kaka biro bedo alafu biro yudo konyruok mayot. Tuoche moko mabiro bende ntiere infections kaka fungal infection. Yudo mana ka in gi stress sate ok inyal bedo kama ji nitie because of such things. Koro and gima dwa wacho ne nyithindo manyiri kendo en ni dating ok rach. Yudo yudo wuod ng'ato kamoro then okwayo osiepo krach mondo idete lakini at what age koro minyalo nyiso ni dating ok rach kech maybe nyathi ja primary moro samoro neni odhi wacho ni na winjo ko wacho Lolwe TV kama koro adwani mondo specify ne gi age no. Age manyalo wacho ni ber gi dating according to me it should be after form 4. Kadwar wacho specific date. Yes. Adwa wacho ni at least after form 4 ngato mind ne grow. Ochako mature. Koro ngeni kata sano ero ka gimoro timi yudo wuod ngato kamoro mi stress moro. Inyalo wacho ni being ne anakia gimonego bed natimo wadhia penj so and so at least ne gisekale obro explain na gima timo. But at primary and secondary level wacho gamana ni mago mana mila. Yes, they are not dating because yudo ka nyathini eri gi stress kosechame matin to wacho mana ni in fact onyalo form gang and in high school mostly o form gang as to yudo ka wuoyi manen gosiepni eri oiny kamoro nikech en and gigitimre gweng mostly. I'm not afraid to quote. I'm not quoting names but nasema tu generally. Yudo ka gwenge ma mier e gwenge nyako kosepong to neno mana ni anu wuod ng'ane ber na alafu yudo ka obiro to form obedo gi osiepe mang'eny ma nyithindo ma yawuoyi. Alafu after that giwuok gidhi e disco matanga kamoro gidhi miel and kuno ero yudo ka jogo bro chako gore wuoyi ne laro nyako ni moro cha biro ni dwaro alafu kanyo yudo ka ne group wuoke ji mang'eny osetongre go pengni polen. Yes, moko bosede nikech nyako to nyako mi winjo ni gorruok ne ni pod otin maonge kata kuma ginyadhie kode. Yes. Okay. Evelyn, mana on that note adwani mondo akani ni neno article moro no ndike TV no ndike gazette ni ntiere akani nen ja form 2 I can't really tell kech na soma juju. Mano dere nikech nitiere kani wuoyi no we nena school going girl. Ango minyalo wacho kuom ango makelo gik machal kama to ipani jonyuol are they doing enough mondo gine ni nyithindo bet ngima makare the community as a whole. Asante. Gik makelo derruok gi mostly en wan kaka nyithindo manyiri bende wakos gi to gimomiyo anyalo wacho ni wakelo gigi en ni
yes, wuod ng'ato oheri, to iyudo ka hera moko nitie to moko be wawacho ga ni gin nus. Oheri lakini ok odwar express, moro bo heri to linga. Koro ibro yudo ka miyiene cha dwa chako tugo kodi in a way. Alafu kanyo mibro wacho ni an ng'ane ok nyal walo koda kadwa walo koda ni. Koro miyudo ka ibro ka wenge mane. And as families kaka na wacho chien kucho, jonyuol wa ima kos gigi kabisa, mostly in the society, mostly e gwenge. Ibro yudo ka nyathini obiro ni to nyisi ni baba kama kata mama kama. Kar mondo ikete piny puonjri kode tibro assume wacho ni seche moko biro to wacho ni wuod ng'ato kamoro chande. Onego bed ni kete piny tipuonje nyise ni nyathina tim kama, kata nyalo manyo ni ng'ama ka in tek ni mondo mi puonje many ng'at machielo manyalo puonje makete piny manyise ni ma onego watim kama. Bro yudo ka nyathini yudo yot ma onyalo dak godo ngima masani. And if we fail as a family, gimora mora bro lal. Koro yudo ka janyuol en nyathi obiro ne report ni case moro, obiro linga kanyo bet. Nyathi cha tingeni gi chapod chamo pache. Yes. Koro magi ema kelo depression and stress, and then at long last nyathini bro yudo kodere kata cause death mar ng'ato. Yeah. And as a society, kaka nasewache ni onego bed ni wa create awareness, waketo nyithindwa manyiri piny, wapuonjre godo, wanyisogi, alafu ka gin gi shida be wa reach out. Inyalo mana golo girimo matin ka en ng'amiyo kata ng'amikia, assist a brother and a sister for a continuity of the country. Kechingeni kikonyo nyathi ng'ato kata nyathini masani, to in bende mbele biro bedo maber. To yudo ka wadake conducive environment ma ng'ato nyalo timo achiel ariyo adek without maonge achiedh nade moro amora. Evelyn no ka sama yo wangwa adwa ni mondo nyisa point moro kani seche mang'eny yudo ka jo Ministry of Education wuotho e skunde primary secondary, yudo ka enrollment mar nyithindo manyiri ni piny sana molo mar nyithindo ma jowuoyi. Ang'o mipani ber ka government ama community as a whole onego tim mondo neni enrollment mar nyathi manyako is high in schools? Ginango gini the government, the community and the parents, ipanango gini monego tim mondo neni that enrollment remains constant? Asante Pauline. Gimonego bed ni awacha gi family members, jonyuol ibro yudo ka janyuol ema tamo nyathi manyako dhi school. For example, min gi usa lot kamoro, to alodni moneno ni alodni e source of income ni familia ne. Koro oneno ka samo leo nyathi manyako dhi school cha to bro konya tich achiel ariyo adek pesa donjo. Yes, pesa bro donjo, lakini kawuono itamre puonje, kiny neno bed nade. Koro as family members onego bed ni wan mwachako gi wan mwachako gi jiwruok, wajiwore kiwan mondo mi wagol nyithindo manyiri obi osom. And as a government offices and Ministry of Education onego bed ni giwuok oko onego bed ni gichako wuotho e families gi, at least ot ka ot, mondo mi gi confirm ni odni nigi nyithindo tadi ma dhi school tadi mok dhi. Yes, mane ka gibong'eyo ni nyithindo mok dhi school ka reasons momi ok gidhi and the rest, inyalo yudo ka fie motamogi. Koro to that stakeholders onego wuog oko mondo mi okony nyithindo gi mondo at least gidhi school ngimagi ma mbele obi odhi maber. Yes. Evelyn erano kwa tieko kendo adwa ni mondo mi wawachni mogik en ipani en importance mane ma janyuol yudo ama ma the country as a whole yudo ama which the world as a whole be yudo sama a girl child is educated ama sama nyathi manyako yudo somo ama osomo maber. Again benefits mage king'iyo mana kamera. Benefits ma nyathi manyako yudo, and not only to nyathi manyako but the whole world. Yudo ka seche mipuonjo nyathi manyako economic bro idho. Economic level wa bro idho nikech nyathi ni bro paro mbele. Ngeni nyathi manyako once ni wawach kata no kende. Sam kamora mora mobete to bro paro mana ni wa familia na cha nyathi na cha jonyuol ga dawa moro kamoro chandre nego bed na konye nango. Koro yudo ka onyalo gine kata katicho tame ti bro yudo ko temo matek mondo mi oyud kibarua moro konyo go jogi. Yes, and to the whole society, the whole world, yudo ka nyathi manyako ko puonji to empowerment ma nyathi manyako ko timore to in every section
bro idho malo nikech kata ka wadonjo sani politics iyudo ka women reps nitie and through women reps gi iyudo ka konyruok yot ka miyo moro kamoro nigi shida to bro dhi kachacha tikonye to dhi kachacha nango nikech nyathi women rep ma sani wan go ni ne nyathi manyako chien kucho to nopuonje emomiyo sani be okonyowa Evelyn watiyo ko adwa ni mondo inyis joneno mag Lolwe TV rowere ma samoro neni kaachiel kod jonyuol advice ama wach ni mogik kuom bedo ni nyathi manyako somo ama jok mane achiedh nade nikech kawuono nwawuoyo achiedh nade ma samoro nyathi manyako neno kadhe ndalo modhi skul adwa ni mondo imi joneno mag Lolwe TV kaachiel kod rowere wach ni mogik kaluwore kod somb nyathi manyako. Asante pole. Ne joneno mag Lolwe TV onego bed ni as a community wawuoguru oko wamany nyithindo manyiri kama gintiere nyayudo ka seche moko moro sandore kamoro to wakia koro nego wawuog oko at first step wawuog oko wamanygi to kwasemanyogi to wang'e ni shida mage magikale and shida gi once ni waseng'eyo wadhi yudo solution because once there is a problem solution lazima itakuwa ndio maisha iendelee koro bro yudo ka wakete piny wayude wang'e shida ne wakete piny wawuoyo kode obro bedo ka in free kode at all times ibro yudo ko bet piny to bro nyisi gigo freely maonge ywaruok mora mora alafu from there stakeholders mana wacho ni nyalo biro konyo waka gibro biro mayot to ging'eyo kaka society and the setup koro from the setup ema gibro wacho ni watim magi mondo mi wakony society to sama gikonyo society ma nyithindo manyiri nitiere dongruok medore. Yes. Janeno mar Lolwe TV mana kaka winjo twak mamit kowuok kuom wendo ma kawuono ne wan go e studio miluongo ni Evelyn ka bende thuon wach ma kawuono nwawuoye en achiedh nade go ma samoro nyathi manyako ma rawera kale ndalo go modhi skul ka bende otieko konyisowa ni mondo community onego wuog oko mondo omany kama nyathi manyako nitie mondo ensure ni odhi sikul ka bende ochako medo ni wamany shida go ama mondo wane kaka wanyalo solve mondo wane ni nyathi manyako odak free onge gimoro amora monyalo pando ka bende otieko komedo ni bedo thuolo ber nyathi manyako obed thuolo to kod janyuolne to ka janyuolne ok nyal tatua kode shida go onego many ng'ama chielo ma bende samoro nyalo wuoyo kode ma open up ma wachigo ma samoro time asebedo jata Chenro mar Ipongino Yudori Tiuru Masani.